Machiegni kendo nyako Ramogi mine maloko ohand mwandu mang'aw kaka rech, omena, nyanya kod mwandu mamoko sani koro ni kod geno ni ohandgi biro dhi malo kendo dongore malach kaluwore kod tiegruok mane ochak migi kod riwruog mine mong'ere kaka WeHub komakore kod kambi mar Kidi. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Ma en kaluwore ni riwruog mine mong'ere kaka WeHub tiyo kanyakla kod kambi mar Kirdi kaachiel kod piny owacho mar kaunti ma Kisumu ka giriwore mar tiego joma mine kaka ginyalo kano mwandu mang'aw kaka rech gi omena e kind mwandu mamoko kuom kinde malach kapok gikethore. Kane otelnegi kod jatelo kendo jatatije maduong' mar WeHub Ngire Wanjiku Mukabi kod nyawadgi mawuok Kirdi Calvin Onyango giyango ni maino mar tiegruogno en mar konyo mine medo rieko kod lony manyasani e bero ohandgi mopogore kod kaka gisebedo ka gitimo. It is easier for women to build their businesses if they have technological skills that helps them process their food in such a way that they can stay longer. This project is trying to help them scale what they have been doing more. We are going to be visiting them every 3 months to find out what progress they are making, what are the challenges and so on. We also want to work with the governors because they are responsible for creating a friendly environment. Watemu puonjo mongi kaka ginyalo loso rech mondo kik kethre piyo. To kendo gimoro manyalo tumo kodgi, wapuonjogi mondo ginyalo loso rech e pien mar rech kaka onyalo loso go gimiluongo ni leather mondo gi loso wanda maber ma ginyalo konyoruogo e kawuono kod kiny. Korka kore Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o olero ni kaunti ma Kisumu to kaw ting' maneno ni gitudo johala e pinje maoko kaachiel kod kauntis mamoko mar yudo chiro ma ginyalo use mwandugi kaka omena kod rech kaka yor jiwo johala matindo e kaunti ma Kisumu. It is us as a government to connect our up-and-coming entrepreneurs. Bringing the women here, it gives them a very good opportunity to advancing their business. Itiego gik mang'eny monego wa process, monego walosi mondo wausi e chirni mang'eny. Ok inyal timo kamano, ok iyudo kamoro kaka Kirdi manyisi kaka itimo mano. Kendo kata ok inyal time kama intie no, tikele ka titimoni bas koro inyalo use e chiro mabor moingo ka. Mine maloko ohala ma osechak tiegi onyiso morgi ka gilero ni gisebedo e mudho maonge lony mar reso mwandugi mosebedo ka kethore. Pile pile wang'ega ni rech ka wawang'o to tieko ndalo 3 to kethore. Opuonjwa loso solution ma ka wasoe rech ma wawang'o go rech to nyalo preserve rejwani mabed kata mana bang' jumbe 2 kapok okethore. Kendo wanyalo timo value addition e rejwani ma obed gima lich miwuoro ma kiyude supermarket to opogore gi gimineno ka wawang'o ga kacha cha. Training expose wa nango sani we are able gitemo mondo wayud markets kata kopogre gi Kisumu ka kende omendo wani chame nyaka pinja jo wagunda kocha. Winjo ka mor kabisa kaka tiegra kawuono gi jo ma wabiro go nikech kwa dok chien wadhi puonjo jowetewa kaka yor bero ohala kod uchumi alwora ma Kisumu. Johala koro kwayo piny owacho mar kaunti no mondo konygi kod kuonde loko makare kod kata kuonde ma ginyalo kano e mwandu mang'aw kaka rech gi omena kapod ging'ich. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Man matatu yale weche injili.